Nyikwa Ramogi une wang sai chenro maro marang'ich welo mae ka mwakelonu weche manyien mosetimore Nairobi ka gi kuonde mamoko e piny Kenya wakaendi. Anto nyinga Trevor Ombija Chandeng'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Bang'e gimoro saa 3 wabro go mbaka gi daktari Ouma Ologa. Ouma Ologa en director Ministry of Health mano kar thieth. Wabro go kode mbaka kako paro Magoha ne gisetiyo kode mosenindo Professor Magoha ne gitiyo godo koro brunyane ni nen jatelo machal nade ratiche ne chal nade nikech Yosepake kaka nen jatelo man gi ratiro motegno mane mbaka mobro goyo gi Ouma Ologa. Imbro wabro yieni mondo iornwa ujumbe mari 2-3-600 mondo wanyis kuyo mari gi familia mar Professor Magoha makoro wadgi bende no wito ngimane. Mane kama inyalo yudo 2-3-600 e kadwer winjo machino. Lakini kata kamano magi weche manyien mantiere odhiambo makawuono. Tho mar jaduong' omore nyobwogowa ikech nyechwange mana tho mar owadgi maluwe Mr. Nyabera. Jo-Kenya pod yuago mosenindo George Magoha e kinde ma bende ikruok dhi nyime ne ik mar owadgi Professor Alex Magoha e gwenge mag Game. To kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibro chak nyoro giketo $2 billion e agulu mar CDF. Jood buro yie mar dhi nyime gi romo margi Mombasa bang' winjruok bedo e kindgi gi migawo mar omenda e wi omenda mag CDF. Kenyans must be prepared to stand up for their rights, stand up and defend your rights, because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent. Jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga oromo gi jotelo mag Azimio e Nairobi ka koywayo gi ne ikruok ne romo mar galamoro ma ochano bago Jakaranda e giko dira mabiro. Nero kamano uru ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo nyar Game. En odiochieng' mar 2 mar ringre mosenindo Professor George Magoha onindo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home bang' tho mare odiochieng' manyoro. Familia mar Magoha bende dhi nyime kod ikruok ne ik mar owadgi manyinge Dr. Richard Magoha manyocha owito ngimane. To kata kamano kawuono jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga ne en achiel kuom ji mane ochopo e ode ma Lavington e buore ma Nairobi mondo ku kanyakla gi familia mare. Mokwongo kaka ng'ama daktar ma jathieth osebedo kothietho e osiptande ma Kenya ka kendo osetiyo matek. Mar ariyo en kaka japuonj nodonjo e University ma Nairobi kendo puonjo maber University ma Nairobi. Bang'e oyudo tich mar telo ni University ma Nairobi kaka Vice Chancellor kuom higni 10. Gik motimo University ma Nairobi lokruok mokelo kuro jopiny biro paro ndalo mang'eny. Kaka ng'at mochung' ni weche ne department mar somo kaka waziri kendo otiyo matek ahinya. Nyalo neno ka ne odonjo kuro ne nitie weche moko mag anjao mag wuond kaka weche mag somo. Notiyo kamago duto te kendo okelo gimiluongo ni discipline e sector mar somo. E dala mosenindo Professor George Magoha kod owadgi Dr. Richard Magoha ikruok dhi nyime ne chenro mar iko margi. Funde dhi nyime gi tieko ikruok ne ik mar Dr. Richard Magoha ma idhi kuongi iki e gwenge ma Umiri e sub-county ma Game kuma bende ibiro iki e George Magoha bang'e. Dala gi Magoha hie to ni e gweng' ma Renyo manie sub-county ma Game e county ma Siaya. Jirendege kod anyuola pod ni kod late e wi midhiero makoro omako joka dalano. Professor Omore en owadwa gi dala koni an jirani maloka. Tho mar jaduong' Omore nyobwogowa ikech nyechwange mana tho mar owadgi maluwe Mr. Nyabera. To kancho bogo dhiambo ayudo wach mar tho mar nywa buok. To gima dach kuom professor ne ng'at mane chunye ler. Kaka ji wacho ne ng'at mane ok nyier
adiera noko janyiero, lakini chunye ne ng'ama ler kabisa, nen gi chuny mar konyo oganda. Pok obudho kane giko wadgi machielo dibed gimoro higa achiel. Koro kendo kanyabera nyetho Profesa Shughuli kia na wadgi to bendo odhi otho. En gima buogo chuny kendo gima lit miwuoro. Watimo mos. Thoni ogowa gi buok nikech nyobira poya. Koro weche duto wanyalo weni Nyasaye nikech Nyasaye ema miwa teko manyalo miyo wago atua. Mang'eny madwa wach nikech Profesa ne en ng'ama mor kendo ne en ng'ama noriwo anyuola kendo ne en ng'ama ne nigi kony mang'eny. To ne obuogowa kabisa, wan gi lit kabisa kaka jogweng' kae nikech en ng'ama nyocha ting'owa malo. Kobiro ka wik nyaka wayude kaka wadondo, wayudo gimoro matin wachamo pesa moro. Koro sani wakia kaka jok mwadongo kagi to ok wach ni giricho lakini ok gigolga. Tho mar mane en jatend migawo mar somo George Magoha pod imedo wuoye gi jokanyo e sectors mopogore opogore. Jogo manie sekta mar somo kod mago manie sekta mar thieth pod medo chwalo ote margi kendo lero sigand Magoha. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Nying marahuma bende nadieri nying samoro nyalo nyiso gima ng'ato en. Kinde mathoth ne uluongore ni Magoha son of Magoha. Ma ne en nying mar jal mane okelo lokruoge mathoth e sekta mar somo. Magoha sani en Magoha ma picha ne nyaka lok ni rangi nyaka rateng', ranyisi ni koro osedhi e yweyo mochwere. Jokanyo mopogore opogore mar sekta mar somo, kochakore kod jokanyo mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet, yuago Magoha ka yuak margi maduong' to koro en e wilai manyien mar somo mar CBC. Magoha ne oketi okang' mambele to sani chal kagima onge kata taya kata matin. Tuligundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajua anataka nini na anataka sekta ya elimu ende wapi. Kwa hivyo yeye ndiye ameleta CBC. Sababu kama Magoha hangeliingia katika Ministry of Education, CBC ingechukua miaka mingine karibu 10 ili kutendeka. Pia hii mambo ya wizi wa mtihani yeye ndiye alisimamisha. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya uminista bila siasa. It is with sad, profound moment that we have to accept the loss at this particular time that the country is grappling with so many challenges of implementation of CBC transition. Jod bura mopogore opogore bende yuago Magoha kaka jal mane tiyo tije maonge ng'ur. Mano is the only best decision my former President Uhuru Kenyatta no make by selecting Magoha kaka cabinet secretary. En ng'ama Nyasaye nyalo wacho, jopiny nyalo wacho ne en gi Midas touch. Gimoro moro momulo to bedo maber. Emomiyo manyo en education, the sector nyo en vibrant. Ok gweno monyo duma nyaka nyocha Magoha we tich sani koro penj mowuok kawuono ni onge piny mangima ma nyithindo duto se kadho penj, onge piny ma nyithindo duto kadho. Miyo gimoro rach. Nonro mare chalo nade kochakore e nyuol mare. Profesa George Magoha ne ochako somo e skund primar Mayala, Dr. David Livingstone, kaeto bang'e ne oriwore kod skund sekondar ma Starehe Boys. Ne oriwore kod mbalariany ma Strathmore, kuma ne ochakie tiegruok ne mar weche thieth. Bang'e oidho ngas nyaka Lagos University, Royal College, London, kaeto otieko kod Stanford University kuma ne otimie weche ohala. Tich mare ne ochako kod mbalariany ma Nairobi, kuma ne opuonjie yeng'o mar dag lach. If you go there now, you find that they have a modern office, which was built courtesy of Magoha's industry. In fact, the pride is that when he formed the committee, he said, yes, the money that we are making, we are going to save. Board members, you'll stay for some time without allowances because you have to sacrifice, but we must build this thing. So it was built, and we used it, and we still use it, and we still enjoy it. Higa mar 2000 ne obedo profesa mar weche yeng'o e mbalariany ma Nairobi, kuma bende ne oyudi e thuolo mar bedo jakom mar riwruoge mag mbalariany mag Afrika, bende ne obedo jalup chancellor mar mbalariany no ma Nairobi. Ngas mar Magoha ne oidho nyaka kuma ne obedi jakom mar duol matayo penji e pacho kae NEC, kuma bang'e piny owacho mar Uhuru Kenyatta ne oyange kaka jatend migawo mar somo mane oweyo higa mokalo dwe mar 10. Tarik 17 dweni, oboke mayango Magoha kaka profesa mar puonj mag yeng'o kod thieth e mbalariany ma Maseno ne owuok.
Kata kamano, ngima mar Magoha ong'adore. Jopuonjre manini kod geno mar bedo e klas Magoha geno gi oduono. To kaka nyithindo masomo weche mag thieth ne wagombo ahinya ni mondo wadhi e line mane Magoha no bende nitiere, kendo ne wan gi geno ni tiegruok mar weche mag thieth dhi bedo rang'iny mamalo ahinya maseno. Magoha e ng'ama osetiyo tich maber e pacho ka ahinya moloyo ji te maseneno. Ndalogo nyithindo ne yudo pesgi mag help mane konyogi e yore mag fees. Sani 80% mag nyithindo pok oyudo pesgi mag help nekech Magoha onge. De Magoha nitie magi weche madino ok timre. Adier wawito ng'ama duong', mae ng'ama osebedo ka konyo Kenya e yore mag somo, mag thieth kod mang'eny. Onge gima wanyalo wacho nikech Nyasaye makawo kendo Nyasaye machiwo kendo mokawo. E kinde Magoha kaka jatend migawo mar somo, ne ong'eye kod wuodhe mapile achiel kachiel e skunde duto mag sekondar mag nono gedo mag klese mag CBC. Ne ogero klese mag CBC maromo 10,000 kendo e twak mare mogik kod jofwambo, ne okwayo jal madonjo e ofis mondo obed jal mawuotho e skunde ma ok obedo kaka jatelo e apise. Profesa Magoha oweyo chien min ode Dr. Barbara Magoha kod wuode manyinge Dr. Michael Magoha. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wamedo lemo ne familia mar Profesa George Magoha mondo Nyasaye omigi resruok. Kwa kanyo to donjo ne weche moko mopogore ni jood bura ong'ado ni biro medo gi ndalo achiel rumo margi ma Mombasa ma osebedo gi ng'ikruok e ndalo 2 mokalo kaluwore gi ng'anyo margi mar dwaro ni omenda mag CDF mondo migi. Kaka jafwambo mar Chris Owino lero, penjo mathoth wuok ni omenda ma jood bura tiyo godo e romo no e kinde manyogi bago ng'anyo wuok kanye. Gi ler mane ochwal ne jofwamb weche, jood bura nyocha ochan ne yuoro e tiegruok Mombasa mar weche motenore kod chenro mag od bura kuom thuolo mar jumbe 2 kochakore e giko odira mokalo. Chakruok mar romono kata kamano nyocha yudo ng'ikruok bang' jood bura ng'anyo ne tiegruok makamano kaka yo mar seyo migawo mar omenda kuom lewo e chwalo negi pok mar omenda mag dongruok NGCDF. Ng'anyo mar jood bura go timore kuom ndalo 2 kata odoko ni osuru mag jopiny to tiyo e chenro mag romo mar jumbe 2. Kirango kata mana wuoth mar jood bura e tiyo kod kambi ndege mar Kenya Airways, nengo ndege sani dirom Sh15,000 dhi gi duogo. Manyiso ni ng'ado tiko mar ndege Kenya Airways ne jood bura duto 349 dwaro omenda madirom Sh1,235,235. Maling'ling' ma ochiw gi achiel kuom apisas mag od bura yango ni jood bura ne omi magawa 2 manyangafu e nengo mar Sh23,000 ng'ato ka ng'ato pile ka pile kuom thuolo mar jumbe 2 go. Manyiso ni jopiny dhi golo omenda maromo Sh112,378 mar chung'ne jood bura duto e weche mag chiemo kod kar nindo. Jopiny bende dhi chulo jaod bura ka jaod bura Sh18,000 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo mar jumbe 2 kaka omenda mambalang' mar yuoro e tiegruok margi. Mano kelo kwan mag omenda ma jago osuru dhi chulo jood bura kuom thuolo mar jumbe 2 nyaka Sh87,948,948. Kwan ma kamago nyiso ni jopiny dhi tiyo kod omenda maromo Sh205,335 kochopo giko romo makamano poni jood bura duto oyuoro. Kata kamano, jood bura oyie mar medo chwalo nyime romo makamano gi ndalo achiel kaka yo mar keto e tim chenro mane onego gikete tim e odiochienge 2 mane gidhi e ng'anyo. Penjo mantie en ni to omenda ma idhi tigo e odiochieng' momedino pod dhi wuok e osuru mag jopiny kose. Kaluwore gi okang' mar ng'anyo ne romo odiochieng' mar wuok tich kod chieng' tich 2, jopiny ne olalo omenda madirom Sh28,708. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni tho mar manen jatend migawo mar somo Profesa George Magoha ofwenyo ne jokenya osiep mane nie kinde kod laktar Walter Mwanda. Dr. Mwanda ma en laktar manyochopo aruya mar reso ngima Magoha kanyo chopo chako bedo gi rem, olero sigande kendo fulo moko kuom maling'ling' e kinde kod mosenindo Magoha. Mwanda lero ni weche manyocha obedo motelo ne tho mar Magoha kod osiep mosebedo e kindgi kuom higni 18. Onyisa ne wuode Bwana Sim, onyisa ne gi gimoro modwa wachona, to kaluwore kod kaka en ng'ama duong' ok wanyal wacha kamoro kama kendo ok oyiene mondo obed abeda kamoro kama.
omiyo arom obro nyisa to en koro gidhi kama wanyalo luongo ni nyombo. To kaka nyako no sani pek, waonge kinde maduong' mondo weche gi olosi. Wadwaro mondo los weche gi piyo piyo. Koro nogwelo ja pano ja game moro bende kod oganda moko. Kwa kanyo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oromo gi jotelo mowuok e gwenge mopogore ma Nairobi mar keto chenro ewi romo magichano Jumapili e lap ma Jacaranda mani Nairobi kaendi. Raila mane olose kar romo ma Ramogi Odinga Foundation ojiwo jo Kenya mondo wuog oko mar kedo ne lokruok ma pacho kaendi. To kaka George Bati lero, Raila oseyo pinje maoko kuom donjore weche mag yiero maduong' mokalo. Ndalo ariyo kende bang' timo romo magalamoro mar lalruok gi jopiny e alap makamkunji Nairobi, kendo singo mar dhi nyime kod rombe makamago. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nenore ni oketo maino e chopo singono bang' romo kod jotelo mawuok e gwenge mopogore e kaunti ma Nairobi, kendo chano wach romo magalamoro magichano timo Jacaranda chieng' Jumapil. E kinde romono, Raila wacho ni ok oked ne demokrasia nikech en to timo mano mondo Kenya obed piny maber, poni chieng' moro osebedo maonge, ka ojiwo jopiny ni mae saa manyaka gichung' mar kedo ne ratichgi. Sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Kenyans must be prepared to stand up. Stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent permanently. Nataka kuona kama siku hiyo Jumapili kiwanja imejaa, alafu tutatangaza mpango mwingine. Raila bende ne odiro kuoyo wang' pinje jowagunda ma okoni nodonjore yiero mapachoka, kendo siro miganga mane timore kinde yiero maduong' mokalo. And I want to say this without fear of contradiction. Let foreign countries don't interfere in Kenya's internal affairs. Kenyans must be able to come up with the leadership that they want. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni mabende noyware romono oluoni mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ne onyisogi ni en jatend en Raila Odinga, ka bende wacho ni ka jo Kenya ok nyal chung' kendo dhiro lokruok gi sani to onge tiende mar keto geno e yiero maduong' ma 2027. Na Uhuru alipokuwa na staafu alituambia sisi wana Jubilee kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Usiangalie nyuma kuangalia wale wanarudi nyuma na wanatoroka. Wale wachache ambao wako hapa tunatosha kuikoboa Kenya, kwa sababu hii ni Kenya tunakoboa. Tusipofanya vile tumeanza kufanya, haina maana hata kidogo kufikiria mambo ya uchaguzi ya 2027. E kinde no jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai onyiso piny owacho ni giwe ywang'ich ewi chenro mag Azimio, kowacho ni ng'anyo korka biro. Nataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Jotelo go mawuok e gwenge ma Nairobi osingo mariwore kendo neno ni gibedo e ondamo manyime kelo lokruok e pachoka ka gisiro lwedo dwach Raila Odinga. Baba, sisi tuko nyuma yako na meeting next baba, tunataka utembee Central tukuhakikishia ya kwamba tulikupea kura and we are fully behind you. Wale wanasema anataka salamu, wamwambie salamu zake sisi watoto wake zinamtosha. Kaliet mag siasa momakore kod yiero mokalo pod medo mana chwakore pachoka. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oramo mar dhi nyime kod rombe magikoni en mar reso piny Kenya, ka piny owacho to koni rombe go geto tungo sirkal kendo rocho yuto mapachoka. George Bati, Ramogi TV. Wadhi yweyo moro machuok pod duogo to pod wan weche manyien mobro kelo irwa miyo kik odhi mabor ahinya. Jatelo mano biro kae nyoro odwa riwo arus kodi.
Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabokendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bagya. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Gikone to koro jood bura manyo ong'anyo ne romo margi e kaunti ma Mombasa koro yie mar dhi nyime kod romo no bang' keto winjruok gi piny owacho e wi chwalo omenda mag CDF. Mainden bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bago romo gi jood burago kendo yango negi ni piny owacho e bwo migawo mar omenda biro chopo singo mar chwalo Sh2 bilion e juma ka juma e akaunti mar CDF. Joja oko nigi ler mar wachni. Bang' jo od bura thir ne romo margi kuom ndalo ariyo e kaunti ma Mombasa ka gibandho omenda mag CDF, ne ochuno spika mar od bura mamalo Moses Wetangula biro Mombasa mar hoyogi mondo mi gidhi nyime kod buchgi no. E twak mane okawo thuolo matin ne dakika 30 e kind spika Wetangula kaachiel kod jo od burago, gikone to ne ging'uolo iwgi kendo giyiere mar dhi nyime kod romono mane geto tiegogi e wi chenro mag tayo ute bura ma gintiere. Koro spika Wetangula kobiro to kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibiro chak nyoro nyo giketo $2 bilion e agulu mar CDF. Kawuono benda giketo 2, kiny pende gibiro keto 2, wiki manyien bende gibiro keto 2. Tunataka kushukuru serikali kwa vile wametimiza yale ambao walikuwa wamesema, na kwa hivyo tunataka kuendelea sasa na workshop. Vile speaker amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Kwa vile rais pia atakuja hapa Jumatatu, tuna trust hiyo fedha nyingine itawekwa, na kwa hiyo kuanzia saa 8 tunasema kazi iendelee. Gikoni gimane omoro igi maging'anyo ne romono en ni nyocha gisingo ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre omenda mag CDF, to kane migawo mar omenda oremo kochwalo omwomgo kaka ne gisingo, ne onge kuma ne ginyalo soyo wigi ka gin e gweng'. E mier kuma no ae constituency maduong' ahinya ne wach basari. Nyithindo nosechako kawo form, mosefilo form ma basari ka gigeno ni kane wadok juma manyien to koro gichako yudo pesa. Na tunataka kusema wale viongozi wamepewa kazi wakati wanatoa
ahadi. Ni vizuri wanatimiza ahadi, kwa maana tulipofunga bunge tulijua fedha zitakuwa katika akaunti za constituency na tuliwaahidi wazazi. Kata kamano, moko kuom gi to ne okoyie gi wach migawo mar omenda dwaro chulo pesa ma kilunde ka joma moko to koni bilion 10 manyocho singnegi pod ni piny mokalo kipimo gi kwan jopuonjre madwaro kony mag CDF. Jana tulipewa 2 billion, leo tumepewa another 2 billion, alafu kesho another 2 billion, and then next week another 2 billion. Sasa itaendelea hivyo mpaka tupate pesa zote. Ingelewezekana iti ya kwamba wapewe full amount, ndio mtoto akaenda shule asiwe anafukuzwa shule, ndio mtoto akaenda shule asiwe na problem yoyote ya masomo. Wangefaa kulipa yote pamoja. Kama wanaweza kulipa uwezo fund, kama wanaweza kulipa pesa ya hustler fund 15 billion, hii pesa ni ndogo sana ya watoto kusoma. Tukicalculate 10 billion alafu bodi itoe pesa zingine hapo ambazo ni sheria, inaweza kuwa kidogo, inaweza kuwa kama 40 million out of 130, itakuwa bado kidogo, itabidi atuongezee kidogo. Gikone to koro ywarruok mane dhi nyime e kind jood bura kaachiel kod migawo mar omenda koro orumo, ka koro jood bura gi koro ng'ado mar dhi nyime gi romo margi, ka koro romono ochwal godiochieng' achiel, ka rumo tarik 4 koro dhi nyaka tarik 5. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhi mbele ni riwruok mar Kupet oseyo duol mochung' ne osach jotij piny owacho SRC kaluwore kod lipot manyien manyocha gigolo e wi omenda mabalang' mar chulo udi miluongo ni house allowance. Bende giseyo siling 3,500 ma ichiwo kaka balang' ne jopuonj, gino ma giwacho ni duoko piny nyadhi mar puonjo. The Salaries and Remuneration Commission latest circular outlining the rates of house allowances paid to public servants has sowed more confusion than order in the public service. The circular contains absolutely nothing new in any of the remuneration packages it dealt with, including the house allowances. Some of the allowances reported as new were awarded to teachers ages ago. It is totally disingenuous for the SRC to wink Kenyans that it has adopted any increase in house allowances. Tunaomba SRC ilete usawa katika malipo ya nyumba. Na hapa tunasema vile mtu analipo Nairobi, hata huko North Hall anahitaji nyumba mzuri aishi, kwa sababu hiyo ni right. Ni haki ya kibinadamu kukua kwa nyumba nzuri. Kwa dhi mbele ni odong' matin e juma achiel to jopuonjre mag junior secondary donje skunde kaluwore gi kalenda ma piny owacho osigolo. To kata kamano, penjo mathoth pod nitiere mar ka bende ikruok ni kare, ni mar nitiere skunde moko ma ok opuodhi mondo mi ota somo mar junior secondary. Kaka Simpros Okinda lero, skunde moko nigi midhiero makagi kacha. Kodong' mana ndalo 5 kende to kepo mag skunde mag junior secondary chakore, jonyuol nie wuoth mag manyo sikunde ma gibiro tero nyithindegi ne somo mar grade mar 7. Ten sikunde loso ikruok mogik ne neno ni gichopo kare rang'iny madwarore mondo sirikal oyienegi rwako jopuonjre e skundegi. E kaunti ma Migori gie sani, skunde ma kwan giromo 700 kuom skunde duto 924 mag ji giwegi kod mag piny owacho osepuodhi mar rwako jopuonjre grade mar 7. 560 mar skundegi gin mag piny owacho ka 140 gin mag ji giwegi. Ma e skund primar ma Migori Muslim. Achiel kuom skunde ma koro osepuodhi kod piny owacho mondo bi orwaki jopuonjre e grade mar 7. Kata obedo ni gisetemo iko mwandu mag somo ne jopuonjre, nenore ni piny owacho pod ni kod tich mar bero moko kuom kilese e skundno mondo olos lwasi makare. Picha opogore skund primar ma Kisumu Elite Academy ma en skund ji giwegi e kaunti ma Kisumu ma bende osepuodhi ne chenro mar somo mar junior secondary. Ten skul ni wacho ni giseketo ikruok makare kowuok e kwan mar jopuonj molony nyaka kit uniform ma jopuonjre biro rwako. Anong'ane kaka Kisumu Elite wanyecho wase haya jopuonje chiegni 5 manigi degree mar Bachelor of Education. Kwang'iyo chenro gi puonj mosebedo ka wan kodo, wacho ni kichako junior secondary school tidwaro katin tibedo gi jopuonje 5 manigi degree, to gi sirkal bende oyiene
ya mane uniform opogre kabisa gi uniform mar primary. Jo primary rwako sati rachar gi sweta marakwar gi tai marakwar gi moriedo rachar. Mana kaka Kisumu Elite Merisho Academy e kaunti ma Kajiado bende oikore mar rwako jopuonjre mag grade 7 e juma manyien. Kuonde somo kaka laboratories, kilese manyasani, kuonde ma nyithindo tuge e kindikruok makare osebedo kare. Komachielo sikunde moko to pod nigi midhiero. Skund primar ma Ogada manitiere sub county Mandhiwa county ma Homa Bay nolor apoya nono kod migawo ma ochung' ne thieth kod ngima oganda kaluwore gi onge mar choo. Ten sikundo kata kamano ni kod geno ni gibiro nyalo gero choche mondo somo dhi nyime. Waromo kod board kaachiel kod japuonj maduong'. Wasefwenyo ni kaka nolore pod nitiere gima inyalo tim ka jogo winjore kod sub county public health officer mondo chiw muda minyalo losgo manyalore kalani kasomo to dhi mbele. Kepo mar jopuonjre mabiro donje grade mar 7 chakore ayanga tarik 30 dwe mar 1 higani ka koro jonyuol kod sikunde odong' mana gi ndalo 5 kende mar tieko ikruok margi kendo rwako jopuonjre e sikunde juma manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gavana mar kaunti mar Siaya James Orengo kawuono osidho chenro mar chiwo omenda mar basari mar siro somo. Omenda maromo $57 oketi tenge ne chenro no. Orengo wacho ni osidho basari kaka yor rapar mar mosenindo Professor George Magoha mayande en jatend migawo mar somo. Orengo wacho ni kopogore gi bedo ni en wuod Siaya, Magoha ne otiyo ne Kenya e kidienje mopogore opogore kendo kelo dongruok ahinya to e sekta mar somo. Jopuonjre mar kwan gi ok tin ne 10,000 dhi yudo resruok mar somo kokalo e chenro no. What stops us from this is 75 million that we are awarding to over 10,000 deserving and vulnerable girls and boys. Nothing stops us from doubling this in the next fiscal to 150 million. Awacho ni nyaka wukodu motegno kabisa I watch somo. To nikech an kaka William Oduol Denge masani luongo ni Dr. William Oduol Denge. Yasachiel ni bed nene okasomo. I would not be standing here in front of you. Daka chung bele uka. Anan baba na me joringi. Umiyo nyithindo mono ema beneficiaries. You could nyiri sumuru matek. Until we reach a level where people have confidence that these buses are reaching the deserving cases. We want accountability to be borne by the county government, the county officials, but also the members of the county assembly to help us bear that responsibility so that no one person, like the chairman of NAT, the executive secretary of NAT was saying, no one person gets double or triple bursaries. Kwa kanyo ni piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod jo ohala e boma Marongo ochako chenro mar timo ler e boma Marongo madhi nyime kuom juma achiel. Chenro mar keto ler biro bang' ka jo ohala e boma no golo ywak ni mondo ketnegi ler kanyakla kod keto kama ber mar puke yugi e chiro Marongo. Jogo momiyo orak mar choko yugi go kod piny owacho mar kaunti ma Migori bende dwaro mondo piny owacho mar kaunti no okonygi kod gige tich bende. E modern market kanyo kawuono ne waloso ler manie i chiro kanyo e wachako gi ywecho to ka watieko gi ywecho to wadonjo e luoko chiro no stonde kendo gi bwo stonde go. County obed gi plan maber mar joma tiyo ka environment ka kikwegi gi mondo pile kwa muda mrefu. Gol gi saka saa kadepe mokelnwa gi opong' tigol idhi puko. Koro gima wakwayo ni county onego med manyo. Nonego gimanyo nwa site makoro obedo mar county makogol yugi kata timruok nade. Ipuke yugi mogol e chiro kata i town mangima. Wan kaka jotich matiyo environment wan gi challenges kata wan gi remo wantiere go. Waonge gi working tools machalo kaka wheelbarrows, wadwaro kata mano pau, wadwaro kata mana ret, wadwaro kata mana gloves.
Odonjne weche mag ohala ni jogweng' manie alwora mar kambi rego mogo ma Kigoto e kar chung' od bura ma Suba North ogolo ng'ur kaka chenro mar tije dhi nyime e kambino nyaka ne ochak tich. Giwacho ni ne oketgie mudho e wi yore ma indiko godo ji e tich matiyo e kambino endo. Jofwambo marwa ma iluongo e kaunti mar Homa Bay, Ali Abich, miyowa ler mar wachni. Kambi rego mogo ma Kigoto mayudore Gwasi South Ward ne oyaw ayanga dwe mar 11 higa mokalo mondo koro chak rego mogo ma otisi ni mokwa, to kata kamano jogweng' manie alwora mar kambino ng'ur ka giwacho ni pok gineno berne kata odoko ni kambino ogere lopgi, ka giwacho ni oging'eyo malong'o yore go eko ma itiyogo ka indiko jotich e kambino. Kambini yo mindiko go ji pod wakia. Kambini joma riembe managers wakia. Matieni kambi ok kony locals. Gima koro kelo koko maduong' en ni jok manoketo go nitiere kaka gisebedo gi trend mar ng'ata ji madhi 10 nyaka ti every day. Sasa midhi kaw ji to nitie jok madhi 10 kata 5 ma nyaka ti. To bende seche moko ka ji dhi tich, ji obiro ni mondo kawgi, to kugike doget tikono ni dwaro ji 10 kawuono, ji mang'eny kawuono ok dwa. To kusewuok muwa kanyo, to jok manosewuok kodu ni dok dala bende chako duogo through phone number to duogo tiyo. Kane giloso bang' bura mane gibedo go, jopiny godwa ni tend kaunti ma Homa Bay oket board mabiro tayo kambino mondo jotich ma indiko bed kod chike matayogi ka gikone joma sani koro tiyo e kambino ne ok ondiki yo mowinjore. Pok jo board obedo piny mondo mi ondik ji permanent en casual. Koro ma en casual ni to casual chik dwaro ni ya mar jo labor 3 months. Otherwise onyalo dhi donjo ka labor ni koro kawe. Koro wane wakwayo ni ya e factory ni o time ni ka en shift night obed shift night, to ka en day obed day. It is true ni joma tiyo kanyo, the committee or the workforce mantie kanyo was wrongly constituted. Okolose e maber, olose on political ground. Wado joma koketi to kado bed politics tikawo ng'ato from each side. Ng'ato koa Gwasi North, ng'ato wa Gwasi East, ng'ato wa Gwasi South, so that joma tiyo kanyo bedo ka gikawo jogo, jotelo matiyo kanyo biro kawo ji maonge ywak mabiro chako bede. Bende gidwa ni tend kaunti ma Homa Bay obed piny gi jopur manie alworano mondo gichiwnegi puonj e chenro mag pur ma sani koro gidhigo nyime. Onego bed sensitize the farmers ma ginyisogi ka gino onego tim. Ma ging'e ni farmers, each farmer nigi lowo marom nade, tang'o molak manyalo mone puro mondo kel chambe ousne jo factory. Then gimi ji kata loan opur godo, to gin sure nwa gigo ma in case ni there is failure to jogo nyalo bedo compensated. Jatend migawo ma ochune wala kod dongruok mag kembe e kaunti ma Homa Bay Polika Pokombo okwedo mokalo ng'ur mag jopiny go eko ka okoni sani koro gidhi nyime gi wach mar chuogo board mabiro tayo chenro te mag kambino. Wan gi gimiluongo ni Homa Bay Investment Act ma nyiche koa biro wadwa ni walose through that act. Ma there is a board monego bed ni run this, nikech as a county government ok wadhi run an investment as a county, to wadwa ranye through a corporation. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 447# to get My Family is Blessed. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Jaka Black, tim mar adhula mar